Nyakwara Mugejo ng'anyisi ni bang' yueyo madundo tabro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar pinyo kinyi makawuono kamodwa twak otudore kod chuogo IEBC manyiena mano duola matayo weche mag yiero e pacho kae. Magi duto timore tok jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro noketo koke mane paro mar chik mar weche yiero e pacho kae. Wang'e ni rowere mago mag Gen Z bende nomiyo jatend piny Kenya ndalo 14 mar mondo mi ochak loso chenro mago mag loso commissioners kata mag yiero commissioners manyiena mag IEBC e pacho kae mar mondo mi ota chenro mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano odiochieng' manyoro bang' gigo manotimore mane kar romo mar KICC bore Nairobi kae bende ne waneno ka rowere wuok oko ka giseyo jatenda duond bura mar ODM kata jatend riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga kuom ne chopo e kar romo mar IEBC ka giwacho ni nyaka sani onge jasiasa moro amora magidwaro mar mondo mi odonje chenro mag Gen Z kalore ni giwacho ni gin gionge jotelo. Kata kamano kotudore kod keto kata jatend piny Kenya chuo koke mano e paro mar chik mar weche mag yiero ema wadwaro ni watwagi odiochieng' makawuono. Mano nyiso nang'o to chenro mar yiero commissioners makamago kaluwore kod chike makoro nitiere paro mar chik makamano bendo biro bedo komiyo jo Kenya commissioners mar joratiro e pacho kae mag bago weche mag yiero kaachiel kod nono kiewe pacho kae kose bende e kinde mabiro mbele pod wabro bedo ka waneno ng'ikruok maka kod kacha. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejo bedo jahawi antiere kae kod okila ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kae kod okila Willis Otieno kaachiel kod okila Peter Wasaga. Oyawre Peter Wasaga ichiwo nado kinyi makawuono kendo machiegni. Achiwo maber ahinya koe mang'ich Nairobi kae. To koyo ni bende ikele gi weche mang'eny. Ing'e ni nyocha tiagas mang'eny odhi e polo. Uru Nyasaye okelo koth mapek gi koyo ahinya mondo at least okulwa down. Oluok piny bende. At least sani kiwuothe chuny boma ma Nairobi ok ijira ahinya kaluwore gi tiagas. Nyocha biro Nairobi ka tek sana ijir kabisa. But amor mar biro e twak kawuono mondo ane kaka chenro ni idhi losi kata ka bende onyalo tieko ywaruok mwasebedo go kuom ndalo mang'eny. Ok en ywaruok mobiro ndalo achiel, en ywaruok ma pile ka pile, en ywaruok manochakore chakre 2002. In fact it streamed back kochakore 1990s ma bang' yiero ka yiero wabelo ka ng'ur gi IEBC tikelo duol machako yiero IEBC manyien ma bende nyalo bedo ni en different gi mosebedo ka timore kaka. Koro mano gima nyaka wang'e ni ki ikelo ji to ki loko timgi pod wabro dok mana nyalo bedo ni lewni ema giloko tim to mana macha. Willis Otieno oyawre ichiwo nado kinyi makawuono kendo machiegni e twak. Erokamano oyawre ageno ni chako piny maber kendo Nyasaye ni kodwa kaka wachako piny kawuono ni. Taoro nyaka mos na makende ne jowa duto kuonde moro amora ma giwinjowa. Man Ng'ea, man Bondo, man Sindo, man Mombasa kata man Nairobi ka gi joluo duto. To ageno ni wadhi twak e yo manyalo gero oganda mar Luo gi oganda mar Kenya. Nikech wacho ni mbaka ema kelo lokruok e yor dongruok. Nyakwara Mugejo in bende rwakni machiegni e twak mar okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kioronwa ote paro penjo moro amora kokalo namba mar ote machuok 33600. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga dagomb mar mondo mi wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga noloso odiochieng' manyoro e kar romo mano mar KICC bore Nairobi ka. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. The IEBC is a very important institution. It's not the first time we have had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. I concur
with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections. Wawinjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga noloso odiochieng' manyora chako di Willis Otieno. Bende nyalo bedo ni paro mar chik mar weche mar yiero mane jatend piny Kenya William Ruto keto koke odiochieng' manyoro kendo koro bedo chik e pacho kae koro wuok e bedo paro obo bedo chik osebedo gazetted. Bende adier obro bedo ka okelo lokruok makare IEBC e pacho kae kata kapok wang'iyo moko kuom fuondi manitiere paro makamano. An kaka nene gima duong' en ni IEBC ok en ni chike mane waongego. IEBC osebedo ka ketho yiero ma Kenya kaendi nikech jok mani kuro gi jo siasa ma interfere gi tich ma IEBC onego bed ni tiyo. Ok en ni chik ne onge. Kata gi sani ka nyalo kodi. Ing'e ni katiba wa ma Kenya kendo ma wach mana setero nyaka doho. Wacho ni kigo kura mar yiero ker mar piny. En kura monego bed ni go e constituency ka constituency. Tilande e constituency. Jo alego kosego kuchgi to gilanda lek gi kanyo. Jo game goyo to lando game gi kanyo. To ido ka IEBC gi ni bukre ne gi giloso gimoro luongo ni Bomas of Kenya National Tallying Center. Ni kura mano go alego kuro nyaka kele Bomas kae kilando ne jo alego. Eka be jo Kenya duto ng'eyo jo alego to gocho nade. Nikech mano gima mano timo ga ni koro igolo yiero kuom japiny e constituency kuma ne nitiere cha. Ikele Nairobi ka. To between game gi Nairobi weche jalokorega. Koro kok wanyal yie ni watimo yiero e constituency kaka katiba wawacho. Ok wadil gi gimoro nyaka National Tallying Center ni nyaka bedie. Nikech en ang'o ma Chebukati gi Lange ma jokuoge ka sama gibet Nairobi ka endi ni. En ang'o ma gin ging'eyo malojo game manogo kurago. Nikech joka nigi ballot boxes ni kanyo. Gin gi agents ma gweng'no pod ni kanyo. Jo gweng'no be pod ni kanyo. Ma ka nitie wach moro amora e polling station dong box ni kanyo yawo tikwano to ji tieko ni maendi kaka wan wagoye to walande ko gembwa kanyo kila ng'ato ndiko mare piny. Koro constituencies te nyaka wachop to 90. Tieko goko margi tikwano to gilando to kila ng'ato ndiko. National Tallying Center koro dong'a ni ji te by the time ma idwa lande Nairobi ka ji te oseng'eyo. Kok wadil gi wach mar go kura e constituency to gilende e constituency no. Kata mana no aket mana Papa ni mobed chairman mar IEBC marwa. Kata mana alok chike te. Pod wabro mana bedo gi weche mag tulo mawuok e weche mag yiero gi. Interference bro mana bet. To nitie gimoro madwa wacho maduong'. Nitie wuod luo moro iluongo ni Denzel Onyango. Ne en wuoyi masomo mbalariany Jomo Kenyatta. Wuoyi ni nonegi kendo notho. Kendo nowite mana e pi e kuma nothoe. To nonege mana nikech ne en wuoyi manogolo duonde kodhi e weche mag maandamano kowacho ni kaka piny dhi ni tok ber. Nyoro ineno ka josiasa obet piny giwuoyo to giloso weche mag yiero. Ne litna ni kata ng'ama wuoye wach mar jowa mothogi. Nitie osiepna moro en president mar jopuonjre mag chike Kenya School of Law. Iluonge ni Okayo. Be mana wuod luo. Wuoyi ni nomaki bano sandi nowite mana e ginene. Okwanye mana e River Marago. Lakini berne kuma maber nokonege. Koro wan sani wago mbak jotelo go mbak IEBC. Dong nyalo bedo ni jotelo go mbak IEBC kalure ni jojenzi no miyo jotelo ultimatum. Ni jumani wadwa ni uneka kunyalo keto kare IEBC ne miyo sirikal ndalo 14. No, gima kwongo wacho ni samo se megi ultimatum no. Onego bende samo biro ewi mesa to kwongo wacho. Ni ne jowa mano negi watimo mos. Jowa mano maki jowa mano yenyi watimo mos. To jowa mano negi jowa mano yenyeregi wero waketo pesa makama ng'eno ok nyal romo kech lit ma ini winjo onge pesa ma dichuligo. Wan watimo nu kama moro wane ni at least waduoko chunyi maber kata chuny janyuolni e yud kwe. To polisi manotimo gigi osemaki oseriembgi tich. Koro samo osetim mano no to wadhi e press conference ni koro kadhi mbele IEBC bende waseloso. Wadwa natime kama indi chik osekadhi selection panel mondo keti wadhi bet gi IEBC. Maka jenzi koro dwaro mondo kendo koro tim yiero manyien. To obedo ni wantiere gi mikakati moromo matimo yiero no. To ok onego bed ni wiwa wil gi gigi. Inde joluma no neg 2007 2008. Be mana e wach mag yiero gi.
to compensation pok giyudo nyaka kawuono. Nitie jok mane olalo mwandu, olalo ngimagi, joma nohinyi. Gimoro mara an mwang'o ga iye Kenya ka indien ni which will wiwa will mani ng'at mano hinyore gik siasa gi sama jo siasa ji osetamogi to which will mapiyo omiyo na akawo ni mondo awache gi sani an ok adwa ni wiya owil owache mapiyo piyo gimoro amora ma jo siasa dhi wacho ma gidwa timo nyaka ging'e ni wach mwacho ni nunege jomoko nohinyre wachakuru wacho wach joma nohinyre gi joma nonegi wayie ni pesa ok nyal chulo duoko chunygi lakini migi justice migi ratiro margi familia margi oyud gimoro joma notimo gigi joma undu manotimo ne gigi bendo maki wawinja ne wakili wa Saga bende okinyi makawuono kaluore kod chike mano mar weche yiero mane jatend piny Kenya William Ruto chweko kod chieng' manyoro bende diro nyalo kelo lokruok ne duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho kae IEBC kosen mana kaka iwacho ni gin mana joka lewni ema giloko. Ing'eyo gimoro achiel Joyce, nitiere gik moko ma iluongo ni constants e siasa ka. Constant mokwongo en interest. To interest en ga mar josiasa. Josiasa ong'eyo ga boyo interest margi magi chal ka gima gin interest mar jopiny. Lakini chutho kineno gin interest mekgi giwegi. Namba 2 e siasa ka constant mar 2 en gimiluongo ni pesa, gimiluongo ni betrayal. Osiepni kawuono kiny en jasiki kiny. Makata koro Willis mwakili makoro wan goni sani kiny nya yudo ka kendo koro wuok koda tung' mosuo. Omiyo kopo ni iloso chik kaluwore gi kaka piny dhi sechego giminyalo bedo ni inyalo solve mana crisis matimore sechego but ok onyal dhi with the longevity mare ok nyal dhi ahinya. Ang'o miya wacho kama wasebedo kod IBC to kata panels mang'eny mosechuogi mondo ochug IBC to gimomiyo ichuoga panels gi kata gimomiyo ichuogo IBC every time en ni jopiny through the political class ok yie ga gi results ok oyie ni IBC bende en independence. Koro mae gimomiyo pile ka pile ka bang' yiero ineno ka ji obede kokun moro giwacho ni IBC ni otimo marach, IBC ni otimo maber, onego watim kama mondo walos gini kama. But nitiere gik moko ma kok waloso kata walok mana ji kaka wakili owacho ni kata okelo mana pop to pod wabro dok mana kuma noyaecha. Nikech ang'o? Nitiere integrity mar the systems, integrity mar procurement, integrity mar technology, kasto integrity kasto the aspect mar independence mapok waneno. Ng'iyane for example kane lwenyo bedo 2007-2008 conversation ni nobedo kane conversation ni obedo nwabedo gi panel mane obedo comprised gi religious leaders, mane obedo comprised gi Parliamentary Service Commission, Judicial Service, I mean stakeholders machalo kaka LSK, mane obedo gi independent, obedo gi interim independent electoral commission. But what did we have? In that panel, ne oyiere gi jok mane otenore kuom Prime Minister mane Raila Odinga, to gi jok mane otenore kuom Mwai Kibaki at that time. Negi kelo maji ne owinjore makata CEO mano bedo that time nen nga neno Oswago manen jaluo. To Oswago manen jaluo ni nowacho ni at least koro ng'ato obedo kanyo wabro neno ka ng'ato gonwa oporo. But what happened? Nwaneno ka political interference pod nonyanyore ma pod kata 2013 election de jok mane wacho ni IBC ne olos maber kendo ochako duogo motimore nade mobedo kod ng'ur. Aya chakingi ane 2017 ochako bedo gi multi-sectoral panel mane yiero commission. Wayiero commission bang' mano Hassan ochako dhi gi Langi. Sani bende bedo gi Chebukati ma bende noyier mana kamano. Ang'o mochako timore? Chebukati ni kendo botimore nade? Obedo gi ng'ikruok ma dhano kendo kowinjore kode ma ochwe IBC obarore. Ang'o matimore? Ok wanyal bedo gi public trust ka ok wa deal gi our character kaka nation.
ka ok waweyo political interference gi IEBC. Nikech ng'ato William Ruto gi Lange nowacho ga ndalo moko ni kata uyier mana Oburu Odinga mondo bed Jakob IEBC, pod wabro time nade, pod wabro yombi. Ang'o mwatimo kamano? It's not about dhano. Ikech, for example, kiwacho ni religious leaders obed ka. Religious leaders mondo kel inclusivity. Kenya is not a religious state, for example. One gi so many religions. One gi Muslims, one gi Hindus, one gi Christians, one kod jok moko yie kata kuom Kristo, one gi ji mang'eny. To gidwaro mondo giwuog gi ji adi? Ji ariyo. Matir ni either jo Kristo biro bedo golo ng'at achiel, kasto jo Waislamu bende golo ng'at achiel, kata jo Hindu golo ng'at achiel. Pod ok obedo inclusivity. Makata itime mana kamano pod ok obedo nade, pod ok obnyayo gima otimoreno. Koro gima wadwaro sani ni chike mantie kaka mane wakili owacho, mane bende owachi gi e kes mar Maina Kiai 2017, ni results kaka iyange e polling station, kaka iyange constituency, mane results mowinjo bedi. How can we strengthen this? Kech kwa dhia mbele gi wach, kwa dhia mbele gi chuoko, kata bang' ma wabiro chuoko, Karaila for example gi Ruto kethore in 2027, wachakwa wacho ni gini no dhi marach, wachakwa timore nade, wachakwa menyo kaka waloso another IEBC, another panel. Koro an kipacha ma en mana passing cloud. Ma ok dhi konyo. Ok nya konyo e kinde mabiro mbele nikech kinde mang'eny adier wang'e ni IEBC onego bed Independent Electoral and Boundaries Commission, kata kamano the independence mare ok wasebedo kwanene e yo makare. Wakili Willis kaduoke twak okinyi makawuono, nyaka sani koro wang'eyo ni panel mabo bedo ka dayo dho jogo ma oro kwayo magi mondo bed commissioners mag IEBC kaachiel kod Jakom mar IEBC ogol gi ji abiriyo ma yande osechuogi, kendo nowach ni kinde ma koro chik mane jatend piny Kenya okete koke no kosebedo law kata kosebedo gazetted, to koro bro nyiso ni commission ni panel machielo mar ji abiriyo odhi bedo ni koro okoti, koro ibo bed kichuogo panel machielo mar ji 9. Panel machielo mar ji 9 no bro tingo ji ariyo mawuok e Parliamentary Service Commission, ji ariyo mawuok e riwruok mano mar riwruoge mag kanise, ji ariyo mawuok e mano Political Parties Liaison Committee, ng'ata achiel mawuok e LSK kaachiel kod ng'ata achiel mawuok e ISPAC. To bende nitiere kaka duond buche manitiere koda wanyalo wacho ni jokanya 17 kende od bura emo yiene gi chwalo ji. Be iparo ni panel makama ibiro timo tich makare ne jokenya, kata bedo ni giwacho ni chenro mar dayo dho jogo ibiro bed kitimo e public kata time rumbi? Iyo ni gima nyaka wayiere en kinyo raka panel olose. En jo siasa ema winjore. Nikech ino ka jo Public Service Commission, Parliamentary Service Commission, Political Parties Liaison Committee. Kigo kwan gine ma gin gi ji mang'eny e panel mida yierne. To an gima wachoge. Kara king'iyo yiero mokadho ni, ma 2022 ni. Dong Raila gi Uhuru ne gi commissioners 4. Ruto ne gi commissioners 3. Onge pogro. Kokwa deal gi yiero e constituency. Kata mana no team panel manade. Uyer selection panel keni yomane, uyer GAD obed commissioners. Tek ni timo yiero ni idhi land noa ng'ama en rais ma Kenya kaendi Nairobi ka. To ineno ka ler pod ok nyabed. Ler ok ne rieny. Ler ni rieny mana ka ueloyo mawacho ni. Nikech sami kete ni time constituency no. Kaka chik wacho. Kemana kaka chik wacho. Okwa bideo ng'amen chairman mar IEBC. Okwa bideo ng'amen commissioner. Wan kaka jo Alego wadich mana gi returning officer wan ma Alego. To jo media bende nigi ratiro gibiro lekwa kanyo. To ging'iyo ni jo Alego yogocho nade. To lande nade. Kage se winjo kaka ilande cha to gi relay live. Nikech onge gima nyien mwatimo sani. Nwasebet gi iluongo nyaka ni ECK, IEBC man ndalo Kivuitu. Ma chama ka chama man nitiere od bura. Ne nominate direct ng'ama en representative margi. To neno 207 gima notimre. Wabedo gi mitimo ni independent, koro ma interim independent mar Isaac Hassan. Wabedo gi kitne de kani selection panel mar experts mana kasani gi. Isaac Hassan neno gima notimre godo 2013 baji odhi nyaka lweny kikiriembo gi tich. Chebukati ni kore manowachi ni koro mind bende bank kane Jose timo ng'anyo Tiagas Monday, Tiagas Tuesday. Mano biro gi Chebukati gi nigi. Waneno gima ne gitimo no 2017. Koro
wawe ng'iyo gini ahinya malo ka. Gini chal ng'ama dwa chamo liech. Ok inyal muonyo liech dichiel. Tong' liejni, ikang'e matindo tindo. Kang'e 290 constituencies gi. Koro mondo bedo mayot. Kaso can reduce kuma mischief nyalo betie. Kuma ng'ato nyalo bire gi paro moro magala. Koro wach nyiso ni mondo ibed ni dwa pango ketho gini nyaka idhi e constituency. 290 gi. Eki chak interfere. But kiketo ne gini yiero broga dhi to bidhe tap ng'at achiel kaka nodhi tap Chebukati cha. Omiyo Chebukati kano chopo koro chope tape ka. To Uhuru bende gima wacho kode wano kwa ng'eyo, Ruto bende kae samoro osemiye pesa wano kwa ng'eyo, togo pikipiki ponki. To kuma gini olware. To wacho ni ma endi president. Ato bing'eni chike manyien go nyaka sani koro wach ni jalup jakom mar IBC ok nyal bedo jakom automatically. Bende paro ni mano en gino makari ahinya ni ok onyal bedo jakom automatically in case ni nitiere vacancy mano mar jakom mar IBC to koro wach ni jalup ne ok nyal bedo jakom. To jakom ne kanyo kaluwore kod chiko manyien go. Bende wach ni jakom mar IBC nyaka bed jago moromo bedo jang'ad bura kata judge mano mar doho ma supreme pachoka. Bende paro ni chike makamago nyalo miyo jakom mar IBC manyien bed kiyiero obed adiera ng'ama independent nikech wang'e ni kinde mang'eny jong'ad buche gin joma ng'ado bura kod paro maliw kendo ok ginyal bedo swayed kose nang'o asak kose gin bende nitiere kaka gibedo swayed kose dhano en mana dhano. Jong'ad buche gin dhano. Jong'ad buche bende gin electorates. Jong'ad buche bende nigi political stance mekgi. Ing'eni gima inyowa e Kenya ka mang'eny sana ni siasa marwa is ethnicized and it is not about issues. Iseneno kata presidential petitions moseter e do mar Supreme Court kaka gibedo ga decided. Ok adwar cast aspersion on the Supreme Court, but ineno ka jok moko chunga gi jogi. In fact, thoth jo ema seche moko bedo ga independent. But ineno ka thoth ji chunga gi jogi makata it is glaring ni ma en gima rach to ibro neno ko chungi jogi. Koro it does not matter qualification mar ng'ato. What matters en gima ni e section 7A mar the Elections Act. Mar integrity. Ing'eni qualifications nitiere qualifications aneno ko med nyaka qualifications ariyo. Ni ma commissioners oningo bed ni nigi technology knowledge technology gibed gi accounting. Mano ber kabisa nikech ang'owa nikech kaka elections kaka yiero medore wadhi digital. To wadwaro mondo wabed gi ng'at moro ma understand kaka systems bedo operated. Kaka for example voter registration itimo technologically, kaka ginyalo prevent the system from hackers, kaka ginyalo gima notimore kamago nonene Supreme Court case mondo wabed gi system moro mwanyalo kata protect data. One gi Cyber Security Act wanyalo protect data. Koro mano it's very good on paper. Someone has the capacity mar bedo judge of the High Court is also very good on paper. Gigi tegi beyo e karatas kisomogi. Lakini gimilongo ni implementation e mwaonge go. Nikech the pesa non dhongo dhano. Dhano kopo ni romo kode gi pesa. Yudo ka cases moko ma very obvious. Judges have been accused nigi ng'alo bura e yo moko dikare. Kuru kata ibed mana kanyo gi IBC chairperson ma is a Supreme Court nigi qualification kaka manyalo bedo Supreme Court judge ka gi ma underlying issues gi ko bedo dealt with podwa bro mana doka cha. Take for example Isaac Hassan nen wakili kata sani nyo bedo shortlisted mar bedo Court of Appeal judge ma bende ne wachne abito ong'iki ng'iyane Chebukati bende wakili mane nigi qualifications mar bedo Supreme Court judge, but mano be osekonyowa kuom elections mosebedo go kate pokwa bedo go problems mosebedo go. For example na wacho procurement osebedo gi problem ka 2017 no kaka procurement mag BVR notim ne Al Ghurair without following the due process. Nuadhi e court to nonyiso nango nonyiso ni nitiere irregularities but nikech time wadhi mbele matine ni court ose sanction gineno kan tiere problem but gacho ni mano wadhi mbele nikech time
mar sa mang'eny mosetimo nade mosedhi chaki ng'iane kwachakwa biro Lycos ma 2022 ka bwachakwa neno the same problem mar procurement wanyalo bedo gi chike mang'iyo ni ka there is a problem in procurement matters wakao jogi to account watero jogi mwa prosecute gi tango matimore ka nitiere procurement problem ithichi oko kose thichi oko mabende ok thichi inyisi ni step aside kasto kinyne ipo mana koketie communication authority kaka Jacom kanyo bochaki thichi oko kigoli kanyo in ambassador nikech ango kur wan gi political interference jogi some of them onge a mind of their own gibedo controlled as robots from the government minyise ni adwaro kama ineno ka ng'ane wuodwa mane ginego malichni iluongo ni Msando kane owacho ni wang' nodwa ng'iane technology ni mapek ahinya ineno ka gima political class notimo modhi owite kumoro kurikiro ne nyako moro matis ni emotime nade emonego koro ka jo politicians nyalo weyo intimidation of IBC commissioners to casto chike ma wantiere gogi wang'i ni gibedo observe to the latter maka ntiere any violation to every person is held accountable at a personal level ma gibedo kata okiene gi mar holding any other public office then wanyalo bedo gi independent body manyalo conduct elections but no kata ikel pop kaka ne wakili wacho katibed mana gi Supreme Court judges katibed mana go wad gi Raila nikech kapok atieko ing'eyo niya sani ntiere kaka weche wachore politics ka ananyis ni politics is about interest and kata jok mabedo elected is about interest ne kata the chief agent mar Raila 2022 sani nobal gi Raila Sabina Chege mane ji dwaro kata mondo bed deputy mar Raila makano biro mabei mon ne pamo kendo ne ji omor kode bang election ni tap no dhi kure no dhi wacho ni weche mag siasa kila ng'ato ng'iyo mana interest mana interest ne koro kata itim manade ka onge structures ka onge sheria kokwaluo sheria kako keti manie constitution kama ne maina kiai Supreme Court ong'ado pod wabro dok mana kuma wantiere cha adwani wakaw yuyo mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono wamodh pi matin waduoga wadhi mbele kod twak marwa nyakora Mogia Jwang kik idhi mabor waduogo bang' yuyo matin. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek Noero sort out dispute kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigandgi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil yini biro timang'o kare to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye baba in bende ni wuonda kai
weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An nasechako iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo kinyi ma kawuono kama twak kae kod wakili Willis Otieno kaachiel kod wakili Peter Wasaga kotudore kod chuogo madoduola matayo weche mag yiero kata yiero commissioners manyien ka duol matayo weche mag yiero e pacho kae. Gino mar wero osebedo ka rito kod siso mar mondo mi ochuogi mondo piny Kenya odhi mbele yo makare ahinya kotudore kod jogo manyaka sani kech wang'eni nitiere kuonde chung' od bura mopogore opogore kaachiel kod wuoth mopogore opogore kama onego bed ni bag yiero madundo to nyaka sani mano ok osebedo kotimore kaluwore ni IBC yande onge commissioner mora mora. Med chwalo ote magi kata kamano kapok wadhi mbele kotoa kadwa na som moko kuom ote ma joneno mago osebedo ka chwalo no kinyi ma kawuono. Ote makamago abo bedo ka somo gi achiel kachiel mondo ane ni to jogo maneno wa kuonde mopogore opogore wacho nang'o. Tony Barak wacho na neno maler kawuok Kayole Junction Nairobi. Gima Ruto timo en gima ber, lakini wate wang'eyo kaka Kenya itiyo gi mibadhi. Jok ma ibiro chwal kaka commissioners onego gilu sheria mar Kenya kik giti kod mibadhi. Joseph Onyango Atinga wacho ni wadwaro gini mapiyo kaka nyalore. Kijana Mpole wacho ni wadwa ni ochuog IBC mabiro tiyo kendo ok ni omake gi ng'ata ng'ata. Mago moko kuom paro ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kotwak marwa Willis bende nitiere paro no mar ni jalup jakom mar IBC kik bed jakom mar IBC ponono ni thuolo nitiere. Mano nyalo bedo ni dino rot moro kumoro koseno chik makare monego bed ni kete tim. Kalo ni e kinde mokalo chien wang'e ni jalup jakom mar IBC en bende wanyalo wacho ni ne onyalo timo gigo mane jakom nyalo timo kaponono ni jakom onge. Sani to koro kaluwore kod chike mane jatend piny okete okoke odiochieng' manyoro mano koro dina ni ka jakom onge nyaka koro yiera manyien ok ni en automatic ni vice ne bedo jakom koro. Vakana dogo penjo no. Wach ni andi ne bed ni an campaign mar jakom ma 2022 ni. Dino kanyiso Cherera ni odhi Serena lando gima ne gilando cha. Giwacho weche mopogore. Dina nyiso Cherera ni choma tir Bomas kacha ichung' malo iwach ni Raila Yombo yiero ni. Ke wacho ni chairman olal, chairman tuo, chairman olewo ok oneno gini. An tayari. Dina timo press conference no i Bomas kanyo wuon. Eminyi no tim kanye Bomas kanyo land Raila Yombo yiero ng'ama ne gichido dhi e court. But mano nyisi kumomiyo jogo gi chika ina. Ke jan sure ni nitie ng'ato bende Kenya Kwanza. Sama ne gikwalo coach Raila. Mana besa mana ni jogi bende chal magin gi mwanyaka. Madine bed nigi paro mbele kaka Willis Palogari. Dine gisemako deputy mondo Dioland jakom mondo bed president. Kapche Bukati pod ndiko tesegi kata pod madho chai. Eno pono se lend kucho ng'ama ne gichido dhi e court. Koro gitemo mana gigi ok en chik miloso. Ng'ato loso chik nodwa gero mar jo Kenya. Ong'iyo kuma nitie loopholes. Madine pod ng'ato tiyo godo mondo tame yudo kuma ndo kwel mano kwelo godo. Koro chik no hotime maber. Nikech kata king'iyo mos wach ni dier yiero ka poka ka jakom onge ke jakom ben mana jakom mar IBC no ben mana dhano. Samoro ya nyamorore ma kata wuoyo tame. Dhoge nyamoko lokre momo. Kata onyatho. Onyalo bet ajali. Kata onyalo bet matuo nyalo goye. Omiyo samoro iketo ka ni jakom nyalo step in sama jakom onge no mondo tim tich ma chik ochiwo ni jakom no monego bed ni timo. Koro ok onego bed ni loso chik miwacho ni nyaka bed mana ng'ata achiel ni matim gini. Kech ng'ani bed mana dhano.
ka ng'ani obedo ni onge to gimonego bed ni timo do nyaka timi. Inde chik isewacho ni jalup ne ok nyal timo gino. Koro kara piny dichung' nikech jakom noonge. Mano en chik moko los mar gero yiero ma Kenya ka gi pacha. Mano chik ma ng'ato loso korango ni sama nwakwelo ni ne wantiere gi lupol moro ka. Wadine ma kwan kwasemako chairman odo kwalo godo kura. To wadine ma mana chairman no kende manyalo landowa. Mane ya kana nene. Adwa nasom ote achiel moro kae mar Ruth Nyathi Ochieng' kapok wadhi twak ewi gima chielo kata kapok watwak otudore koda kaka jatend piny Kenya William Ruto ka achiel koda Raila ne temo nyiso rowere no bede twak. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kae ni ka IBC to geno pod onge. IBC osekelo midhiero modhuro pacho ka nikech ok gisebedo joratiro. Mondo giti maber nyaka IBC bed independent kendo giti tijgi maonge luoro. Odhi mbele gocho ni joma oluoro IBC gin cartels ma nyaka jopiny nyaka jopiny manya kaka nyalo deal kodgi. Ong'isa kae ni penjna ni ponono ni yiero mar IBC ok otim maber, japiny nyalo kawo okang' mage. Mano Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni mogik to bende yiero IEBC officials onego bed gi public participation aluo twak ka an umoja enako. Mano penjo maliwa ahinya ma Ruth Nyathi Ochieng' openjo okinyi makawuono. Penjo makamana chwalo ni wasaga ka japiny bende nyalo timo gimoro ka seche moko chenro mar yiero jo IEBC ok odhi maber to bende time public participation. Gimoro amora maonge public participation inyalo ringo de do. Public participation en gima ochiwe national values and principles article 10 mar the constitution. But kwang'iyo panel ma idhi mochuogni, gimomiyo chuog panel ni kaka neno obedo expanded, thinking mar the political class ni kagiketo multisectoral teams mano nyiso ni gikawo pach jopiny from those sectors. Egimo miyo gineno ka giketo religious leaders, egimo miyo gineno giketo ng'at manie accounts, egimo miyo gineno giketo jok motimo chik, egimo miyo gineno giketo jok manie National Assembly Parliament, both national gi Senate, mondo otim yiero machal kamano. Koro reasoning mar political class en ni jogi, and of course no wach ni ibro time in an open manner, makuma ji te nyalo neno. Koro wabro ng'iane from all their actions, nikech all these people must also meet chapter 6 of the constitution, integrity. Nikech kopo ni miyowa ng'at moro ma nigi integrity issues, then obviously mano with regards to chapter 6 ng'ato nyalo dhi constitution ma challenge that kopo ni en gi case monyalo wacho ni so and so nigi case aila ni ma pending kata mano osebedo decided ma can not allow him to hold a public office. Koro that can happen, public participation can happen, but gima duong' ma nyaka wang'e about officials mwayierogi, it's not about ng'at moyier kaka en sechego. Nikech ng'ata kiyiero kata jo siasa sama iyiero giga gin ga jok mabeyo, gin ga jok makelo geno, gin ga jok ma reso ji koya e bugo. Mano e kaka gi package ga campaigns make gi. To ka gidonjo kanyo, gin ga jok man nigi very good CVs. To ka gidonjo kanyo, iwon man ntiere spell moro mobedo cast. Ineno ka gichako timo mana timbe mayombe, ineno ka gichako mana hero pesa, ineno mana ka gichako mana thiro jopiny, ineno mana ka gichako timo decisions moko makata in kineno buogi ni adieri ma be en ng'at mano yiero cha. Ng'iyane for example commissions mang'eny. Wan gi commissioners ma sani bedo led gi jo Kristo, retired bishops. For example, king'iyo ethics and anti-corruption, itelo negi a former bishop emeritus mar kanisa. King'iyo wach mar cohesion cha. But most of the time, ineno ka pod speed ma gik moko dhigo ok dhi maber. Nikech ang'o? Wadok mana kuma nwachake cha. Political interference. Nitiere jok moko ma are untouchable. Nitiere weche moko chopo kumoro makata ng'at monjo bed independence rembe kirni ochako luor. Kasto ka rembe osekirni ochako luor, mane gima koro weche mag mibadhi nyayore. Mane kuma koro weche mag kuo bete. Nikech inyise ni timma, ichama,
kokamano to watimi nade wanegi koro jo siasa kata gin jo siasa gede wacho ni ang'eyo gi wacho ni wan jo siasa nikech obviously ng'ata en ja siasa jok mon go sani jo siasa but wadwaro leaders nikech ko bedo gi leaders ema nyalo understand ni mae gima constitution wacho mae gima integrity principles wacho kendo mae kako ni watim gik moko e yo ma oyanga nono to wabro bedo kwa yiero gi ka gibecho kama mwago tik mwapam ni jogi beyo kasto kiny kendo jok mabeyo gi walaw ng'we le ka gigolo gi office. Adona ketenge weche motudore kod chuogo IBC manyien. Man mondo wang'iyane kaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Raila Odinga odiochieng' manyoro ne giwacho ni giseikore yo makare mar mondo mi giluonga rowere madero 150 mar mondo mi gibed piny gitwag godo. Kata kamano rowere bende wacho ni oyo wan ok wabitimo mano kaluwore ni josiasa kosedonjo gino mwasundo to mano ok bidhi e yo makare. Wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto no Somondi odiochieng' manyoro. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. We have agreed that a dialogue is the way forward. We have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. The issue of unemployment, issues of corruption, the issues of ethnicity. Kutoka achiela kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga noloso odiochieng' manyoro ka koro gidwaro ni rowere 50 kaachiel kod jokanyo mawuok e sectors mamoko 100 obed kanyakla mar mondo mi gitwagi kotudore kod neno kaka piny Kenya nyalo dhi mbele. Kata kamano rowere bende nowuok oko ka giwacho ni oyo ginok gidwa mano. Kwa nyalo mana neno moko kuom graphics mane rowere makamago ndiko ka koro giwacho ni wan ok wadwa ni josiasa odonja e wachwa ni ok wadwa ni wabed pinya watwa kodgi. Ka bende ne giwacho kamano ni ne rawere wacho ka ni josiasa osebedo ka dwaro gige giwuona. Josiasa chokore nikech wasethung'ogi gi ng'anyo marwa oken ng'anyo ni en marwa oken mar Raila Ruto Gachagua kata Kalonzo bende oken mar IBC en mar ngimawa mabiro. Mago mana kaka moko kuom rowere mano Kenyan Vigilante mano rawera kaka ne okwedo wach mar luongo twaka kod rowere kaachiel kod jokanyo mamoko. Rawera machielo mano Cornelius Keirono nyaka sani wacho kanyo ni twak e kind Raila gi Ruto ok marwa. Josiasa dwaro mana pong'o iyegi giwegi. Wadwagi mondo chikwa gi josiasa. Wan kaka rowere kata rawere mag Gen Z kod millennials wadhi mako dhiang' gi tunge. Aya machielo wacho kanyo ni the government critic wacho ni ne wanyiso Raila mondo yue kendo wenwa ng'anyo watima. Wan ok wadwa twak gi Ruto, twak pok notiyo e pachoka nyaka nene. Mano rawera machielo mano Eugene Wamalwa wang'e ne en jatend duond burano mar DAP-K en bende nowacho ni wan ani ok kata wacho ni I'm not boarding. Martha Karua bende nowacho ni ma en otegu. Aya mogik Raila Odinga Junior mano wuod Raila wacho ni ng'ato ka ng'ato obed mana kiena kata joma ni kod nying machalre. Wacho ni mano ne en mana pach Raila owuon en kaka wuod Raila en ok otudore gi wach makamano. Wakili Willis kachako kod en ok wadong gi dakika 9 kende to atieko twak mar okinyi makawuono. Twak makamano bende paro ni biro bede yo makare kaluwore ni Raila to rowere no osewuogo do tung mosuo giwacho ni awe wauru wan gino ok wadwa ni josiasa odonje. Ingeni gini kidwaro ng'e maber. Ruto osebet ka pile bane jopiny wach. Kata mana Raila ni Ruto osebane wach didi.
Ruto oseketho buche Raila marom nade. Timre pile kae. To an kang'iyo picha sama Ruto wuoyono, sani koro Ruto bolre mamuol ma ochalo mtoto miso. To ma ng'ama pile nyicha ng'anyo ne ji kaendi bayo ne ji wach ka. Ng'ani piny osetamo telone. Agara king'iyo pichane oonge gi oteku mar rais. Ndhadhu mare mar rais osegore onge. Aneno mana ng'at ma yomyom moro ma dimbre ka koro chala gi bodhi ir jakom mondo omiyego muya moro matin. Koro gini ok en genuine. Ng'ani temo mana manyo osedhiye kona kele tesre machal bono nochomo podho. Koro biro mana sirre kuom jakom mondo konye. To gima lit ni jakom bende oseyie konye. Baba ne jite ero samoro oneno ni Ruto bende wuode nyaka konya. Lakini kaen to kaka nene nikech jopiny ema nodhiro Ruto ni bokete kona bodiye. To jakom konye nang'o? Kind Ruto gi jopiny. Jakom en ka ng'at jopiny. Ok en ka ng'at joma nie telo. Koro wan gimomiyo wuok ne kor jopiny koni, people's agenda koni, kodhi konyo ng'ama jopiny. To bende kapod antiere mana kumi, nyalo bedo ni riwruok mar Azimio bende pogore nikech waneno Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa. Gin bende gichalo joma luoko lwetgi e wachno. Gima nyalo koni en niya, ok kata Azimio kende, kata mana ODM dhi bet gi shida. Nikech king'iyo kata ODM joma ne ni kanyo ne mana Jogi Oparanya, gi ng'anani, gi Junet gi ne mana ni kanyo. To the rank and file mag ODM mosebedo kata ka wuoyo kochung' gi kijende rowere matindogi. Gidhi chako koro ng'ato ka Sifuna kumobeti, ng'ato ka Babu Owino kumobeti. Gin jo ODM. Gisebedo ka gigore lweny ni gi Gen Z. Koro sani ero jakom osedhi ka Ruto. Gibo chako wacho ni koro tawala ta Kenya tawala Ruto. Gidhi lokre nade? Gidhi be nyaka ging'ere gin giwegi. Nikech jopiny dhi keto gira tim. Ni uchung' komane, ok inyal wuotho kara. Either in kodwa kata idhi ka dialogue kocha. To ka dialogue nyan gima wacho. Ng'eni ber Josephina wan bero en gachiel. Wan kane wachako wuodhwa, nokwane Azimio, nokwane Kenya Kwanza. Azimio wan gi common interest moko. Ti kuonde mwacho ni wan gi common interest wanya tiyo kumoro achiel. Kwa biro gimoro. Lakini okwane Azimio. Be wacho wan friends gi ODM, ma en member mar Azimio. To kidhi ka Kenya Kwanza koni, to wan wang'eyo ni shida mar Kenya ka iluongo ni William Ruto. Ki Kenya Kwanza ni. Sani koro chopo kuma jakomero dhi ka shida mar Kenya no. Jo ODM bende ochako penjre gin giwegi kata jotelo moko manie ODM mano osewuok ka motegno ka wuoye weche mag kaka piny chalo ne. Gidhi chako wacho ang'o koro kadhi mbele kocha. Kech jopiny to chal mok dhi bod basni. Maendi en mana jakom modhi temo konyo Ruto to ok ane kodhi wuotho gi jopiny e wuodhni. To dhi bedo gi political consequences. Azimio kaka iwacho Azimio to dhi osebarore. Kech ng'ato kaka Karua, ng'ato ka Eugene. Kata mana Kalonzo kani rango Kalonzo wuon. Okongo dhi e sama indiko gira IEBC cha, to bang'e sama gitimo koro gine mar ariyo cha, to dogo lal. To kata mana dialogue magidhieni, an awacho kaka wuono, kendo mondo rekod obedi. Bura magidwa chako mar auchiel mar wuoyoni, onge ber moro amora madhi wuok e gino. Onge gima gidhi wacho madhi konyo. Kata mana NADCO report manotimo higa mokalo cha. Dine bed ni ati Gen Z ok odhi e ng'anyo, okero William Ruto tesre. Ang'o mane mone timo IEBC bill no higa mokalo? Ne nyaka ji Kenya 41 tho eko chak sign gino. Magi mane obet piny gi jakom bagi winjre gi gin jo Azimio gi jo Kenya Kwanza. Bagi ndiko report, bagi ndiko IEBC bill no. Dak no sign nego, dak ne ikele chien kucho cha. To chakre mane kadhe ne gibet gi ling'aling'. En mana gima itimo sani nikech jopiny nosewuok tesre okere tesre. Wadhi occupy IEBC. Koro nyisi ni kata kuma gidhi wuoyeni mandala auchiel ni bende. Ruto gima dhi timo onge, madhi konyo ber mar jopiny. Ok odhi implement report magidhi biro godo no. Bro mana chuno kendo jopiny gi. Ema med dhi mbele gi ng'anyo margi. Gikere tesre ni. Kibo neno kapo ni gimoro achiel kata ariyo moro mane report no. Bro ibo tim. To an gima wanyiso jothurwa. Kata jo Kenya duto. Mar Kenya Kwanza gi Ruto to serumo. Maendi wacho ni jok mosewuok e telo. Tariki mapok olando no. Either in 2027 kata samoro gimona mofre bagi gore piny jopiny golgi. Kapok ochopo 27. Wuok to gisewuok. Mako luong yiero chieng' moro amora Kenya kae. Onge kuma Ruto diyomb Kenya yiero moro amora Kenya kae. En ng'ama jopiny osetiekre go. Koro penja ni to ng'ama be osegore mana piny kende wuon. Ang'o ma baba wadhi utimo gir ng'aneno. Ok iwe ogore piny kanyo wachier otim yiero manyien. Kenya odhi mbele maonge gi William Ruto gi joge mosekelo masira mang'eny man godo e piny kae.
Mano e manyawacho. Aneno kata kama chinglo mano mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono noketo kanyo ka ne chalo ka jatend piny Kenya William Ruto ne gocho ne Raila Odinga komanyo analog ways mag tieko gik matimore pacho ka. Nikech sani nyalo bedo nogoyo lwenj mbui kalo ni rowere thoth gigoyo lwenj e mbui. To koro en omanyo analog ways ma seche moko ok besimo kata mach manitiere pacho kae. Kata kamano wakili Wasaga nyaka sani dialogue makama in kor kakori paro no nyalo nyago lemo. Kata bedo ni Gen Z osengiso jatend Azimio Raila ni ang'o momiyo sani koro intiere kod our oppressor. Giluongo Ruto ni our oppressor. Jal mosebedo ka sando jopiny. Joyce, kuku mar ng'anyo ma nyocha wayudo e Kenya ka kata chakruok mare ne ni jopiny ne neno ni jok magiyiero ok winjgi. Jopiny igi no wang' gi the political class, the National Assembly. Jopiny ne igi owang' gi executive, jopiny igi no wang' gi president. To jopiny ma otelne gi Gen Z ma bende wacho ni gin leaderless. An chutho wacho ga gini ok gin leaderless. Gima timore ni gin gi leaders ma oselet gi down. E gin koro gimanyo gi take back that power. Jogi ne nigi a very clear plan. Jopiny nigi dwaro ma very clear. Number 1, jopiny dwaro ni wabed kod transparency. Government ma weche ma corruption ma ji wuotho gi milionde 20 to bende ok ochuno gi ji rwako seche ma tek. Anakia ni mara ni nyalo chopo pesa di to na winjo ni nitiere seche mag 900,000 ma bende cabinet secretary mag million nitiere jok ma rwako misibe ma pesa gi ng'eny sana to they cannot account for this. No wachakwa ng'iyo ni there is a lot of incompetence in the cabinet. Ma ministers gimora mora mane jo UDA osingo ok dhi maber. Nyaka Asla Fund China no ka okwal. Kineno nyaka weche mag fertilizer ineno ni weche no timorade okwal. Implementation mar singo mane gimiyowa bende ok dhi maber. Negi promise wa heaven and earth, negi promise wa heaven to sani koro gimiyowa ng'owa onge gima gimiyowa. Koro jogi are very strategic. Ni wadwaro mondo iteng lwet cabinets oko. Wadwa mondo ibed gi accountability. Wane accountability e government. Wadwa inclusivity. Wadwa reduction of taxes. Magi gin gik mok dwar dialogue. Nikech wasebedo gi dialogue mang'eny. Kata nadkoni nyocha wan gi dialogue ka. Ma chamo pesa jopiny kabisa. To out of the 9, achiel kanyo bedo implemented, signed into bill nyoro. Wasebedo gi wuoyo mang'eny kabisa. Gima sane jopiny dwaro en tim. To yang kora ng'iane Baba ni akirikik. And gimana nyisi ni seche moko ng'iyo interest mari be. To interest jogi no bedo gi handshake Mombasa chon. E kind Ruto gi Raila ma onge ng'ama nong'eyo to Basanjo ne otelo ne handshake Raila ni. To ne giwinjore from everything I have a right to insinuate. Kanye kuma wach AU no I. Ni Ruto bro support Raila Odinga ma yud AUC chairperson. To kuro sani chief campaigner odie kona. Odie from all quarters. Tekinde modi chief campaigner nying Raila bende poko chwalo AUC kocha. Poko chwalo kocha. Odi chief campaigner gi Gen Z, odi chief campaigner gi jogotka. Ineno as much as ni Gen Z ni ye gini mabedo wang neno ni lakini obedo hijacked. Mar also settling political scores. Nikech okinyal nyisa ni Gachagua manyo wacho niya ni government ni en mar shares koro luongi Joyce gi an ni nyithinde. To seche makoro ni pogo kek to no kodwarwa. Sani to koro wan nyithinde. Mano nyisi niya nitiere kaka gini chwalo. Bloggers mag president for example. Iseneno kaka giwuoyo kane candidacy mar Raila ochopo. Ineno kaka Pauline Njoroge gini Thuku gini ne react. Koro Raila bende balance. Ni adwaro AUC ni to political instability bende nika. Ere kaka dhi. Koro mano can also inform gimomiyo Raila no timore nade. Raila no dhi mosore gi Ruto. But gima rach kabisa makik timre ni jogi tiyo ga gi Raila marach. Pile ka pile.
gitiyoga kode kaka seche mar divert attention mar jopiny. Sama accountability dwarore, sama nitiere corruption, gikelo Raila. Koro attention wuok kuom site mane omako jopiny ka, koro jogot chako dhawo gi Raila, ji chako dhawo gi Raila, to wiji wil gi issues manie mesa. Mane gima notimore 2022. Ka ido ka jogot ne wacho ing'eyo ni wanwahero Raila kabisa, lakini riwruok mar gigo uruni emomiyo koro kadhi gochone, to pok ne gigochone are piny ne chakre. Sani bende ibro yudo ka giwacho ni nwahero Raila kabisa, ni ok wadwar ni Raila odhi AUC, wadwar ni obed ka. Magi jok mok dwar ne Raila ber. Ni wadwar mondo obed ka mondo fight for political space. Ka Raila kendo biro mondo fight for political space, ni nok watimo nade? Nok waori. Koro this is just a political scheme ma ose hijack Gen Z, madwaro also taint the reputation mar Raila, ma bende Raila bende ose fall into that trap. Gima ne Raila do timo kipacha, ne gidhi gibede board meeting, nikech board meetings ang'in to gibede. To weyo ni baba, an magi ema suggest. Fire ng'ane gi ng'ane. Kama implement. Kasi nyis baba ni baba, ting musiki. Wanwarum ang'owa, warum mbele. Koro kibed ni weche ni ng'eny, ibedo ng'ama weche ne tin, lakini interest marwa mwadwaro mar AUC cha, nikech mano to en gir jo Kenya, en giro nagi, kendo en gima ber kwa yude. Koro kopo ni wa lose the focus, fight bro, nikech aneno ka nyaka barupe no ndik AUC gi Gen Z, gi se tag gi e Twitter and everything. Kopo ni wadhi mbele gi wach Island ni kaka Raila timo gik moko ni akia iwacho ga ni gima Raila neno ko beto kata no kanyal neno katimo Raila kachung, but kipacha mar Ojana taneno ni he would have done it differently, not coming out to defend this government mane ose timo gik ma richo momiyo jopiny ywak malich. Ruto uoga oko o fire cabinet ne oket accountability, bank to accountability, onyalo yudo confidence mag the nation. Iwacho kanyo makare nya kinaneno ka thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono serumo. Kata kamano kane wachako twak marwa Kiliwilisi wuoyo kotudore kod rawera mano Danzela Omondi mane oyuda ka owito ngimane. Ahinya ne yangore ni ne ntiere maandamano chieng' tarik 25. Bang' mano ne onene skul, ne osedhi e skul kendo bang'e to koro nolala poya. Makata wuon gi kane loso no wacho ni ne ogone simu to yudo ka en mteja, kose yudo ka en mteja para ni maybe simbe odhi off. Kata kamano no chako bedo kod luoro ni ni nyalo bedo ni gimoro timore kalure kod malingling mano chako winj. Ere kaka sirikal ber ka compensate joma chalo kama, nikech waneno ni magi gin weche mag abduction ma ng'ato kose kawe yo ma ok ni kare to ilal kode apoya nono to kidi chaki kwanye kotho. Magi gik mane sirikal mar William Ruto kwedo kowacho ni kodonje telo gik makamagi ok wabineno. Kata kamano wasebedo kwaneno gi kaachiel kod wachni mogik Wakili Willis. Adwacho ni William Ruto riambo kotit. Onge gima bwana ne osega wacho motimre. Euja miriambo. Nyathini ne nyathi ma ekatieko university. Ne en taya mar gwengi kata mar odgi. To kana somo neno story mar Joshua Kayo, to chalna mana gima nyathini be notimne Denzel. Kech macha be nokawe mana ko lal kode bang' ndalo ariyo bang' mane ji odhi e bunge ni. Kendo be ne group mane nitie bunge. To nowite e do yawo moro gini ne kai Murang'a kae. Ni koro sani obet kuma ni Kenya dhi mbele to yawuot luogi to nenda kama. Jo Kenya yo nenda kama ok wachgi. Ana wacho ni wachna mogik ni Ruto must go. Ruto nyaka wuog e telo. Ok wanyal bet gi ng'at ma gik manosewacho timo opposite. En gima okelo ne jo Kenya en mana lit mapile. Ni tek ni ochungu kinyi. Gima ong'ere nwa boyudo chieng'no en lit gi mrima. Omedo no mana ochungu e chunywa. Koko nego ji to medo suru. Koko medo suru to gikwalo pes sirikal. Ena lit mapile mokrum. An achungi Gen Z ka wacho ni Ruto must go. Mano kende wachna mogik. Erokamano ahinya Wakili Willis Otieno. Wachni mogik Peter Wasaga kaachiel kod wachno mar nek mar ojende mane wasebedo kwaneno kata mwaseneno mago ma ilal godo to bang'e ikwanye kowito ngimane. Wan ka nikech miriambo kod ng'ai mag Ruto gi Lange. To ng'ai gi miriambo ni kikete agwambo. Obro ketho ne weche mang'eny kendo obro miyo ojende bedo maonge kod confidence.
Namba 2, atimo mos ahinya ne anyuola ma Sindo Joka Okinyi ma wuon Kennedy Onyango manyocho go lisasi. Rongai. Mano ja gweng'wa kendo ja dhodwa. En wach malit ahinya ka nyathi matin ngima ne ng'adore e yo machal kamano. Yo minyalo geng'. Alamo negi ni wech manie kot bro rumo mondo waku kanyakla kodgi mondo wane ni wakano nyathi Kennedy Onyango mondo nind gi kwe. Lakini compensation wadwaro kod accountability mar askeche manonego Kennedy to gi Danzel to gi G41 manothoka. Erokamano ahinya wakili Peter Wasaga kachiel kod in wakili Willis Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak mong'ith kotudore kod gigo matimore pacho ka gi sani. Nyakwara Mugi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono. Akaw mana yueyo madundo gi sani, bang' yueyo tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiyo ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo.